Migogo, you see, achako Jaluo patrilineal goes by the man. Koro it was imagine nyako ka nitie chieng' nokende obet gi dalane kuchande. Ka en dalane gweche macha en nyakucha to yaweche jokochande. Koro ok inyal kawe iduogo ikiko koni. Say in jasembo to chiegi ni nya Ugenya. Tiduogo iko awe Ugenya. Koro gibedo segregated gi jodak ok gin jasembo. So it was kokendi idhi ibet kachuori. Gik moko mag divorce adultery ne onge gi Luo land. I organize kuchande. Koro that's why ne gineno wach migogo nobiro mano. And then e dala kaka iwuosego dala. Ae samoro giwuok gidhi gigo dalegi. Koro nyamingi minokend man gi wae ibiro tere ka kanye. Those are issues mondo gima Luo Council nyalo discuss going forward. But ok en ni migogo ok dwar en those the scenarios. And by the way, inyalo kawo say Sharon, in nyaka uru. To dhi okend gi Kamau. Koro wae gin Njeri, Njoroge, Njoroge. Koro iduogo dala ka Njoroge okawo lowo dala. Surely yawa. Ok donjre. Anyway, mano wach migogo. But gima duong' en wa discuss wane kaka move forward. To dong bende tinde migogo dong be tinde miyowa nyaka lope. Imigi lopo gedo, ya, Hey, mogedo chon foit, ya, chon mane rach. And nitie gi somo gin gi means. Chon ne rach pogre. Owach gimoro ng'ato owacho ka ni onge benefit mar gini, abe nachako wacho gini chon. Ok ni benefit onge, watem kete together. Iwinjo kanyo ka mheshimiwa wacho ni book mane somo mar Tom Mboya 1938, Paul Mboya 1938 is the best book about Luo, pok ondik anything about that. Yet there's an edition here. Onego bed ni webo oseng'iyo to okonywa improve on that one and this one. Koro eka waya ng'eyo. Iwinja? Or okawo book cha to oketo electronic version ng'eyo. So nyiso ni jowa ma jotelo, ma josiasa moko wawuoyo to ok wane gima timre. Kwadhi mbele, urbanization has come in. Joluo nowuok kuonde ma gitie gidhi oko. Among tribes move ahinya oko gin joluo. Okuche to biro the central Nyanza, e central kar rango after independence. Lakini joluo to dhi nyaka Mombasa, nyaka Kwale, nyaka Kilifi, gin all over. Nyiso ni Uganda to ka dholuo iwache all over. But that identity konyo as joluo. Ae moro urbanization kelo intermarriage. Openjo ka openjo intermarriage kelo koko. Intermarriage in one or another nyajaluo kende kucha dhok temo dhi wacho. Wayaka biro neno ka negi kaluo koni. So ok thag-gi. To ka joluo bo kendo nyako ma kocha kwagi te intermarriage konyo nikech plant ji bedo together in one. Now, gima onego timre ka is that in future edition ni gitem obed more inclusive and giket in more mwakondgi kaka dwarre. Gima ndiko mar joluo clans ni is edition dhi mbele ka ng'ato gima onyalo kelo to orna message wamedo bet kanyo. Koro atiek. Tiek mana gi wachni mogik nikech sa be naneno ka oseringo. This gima naka this thing ginene. Thim This Dicho Ohinga. Luo, no, Luo issues gi Raila nochako a good thing odhi mbele wagone erokamano kwapare nikech not, he did a good thing for us. In future of course chon ng'ama lead joluo will come in one way or another. Raila nokowacho ni lead, he just came to be sani wada connect wa gi mwandiko gi mondo obed together wane kaka next connection dwaro bedwa together kingpin whatever it is, lakini ato jiwo dalo kona bed kingpin to wawacho mano bang'e. Mogik mogik kabisa akawo sani moment ni what mayudo from jaoda Bishop Dr. Beatrice Okach to gi an wago mos ni family mar joka Festo Amimo. Festo Amimo nosiepna kata the week mane pok otho romo kode Nairobi Club on a Friday kane wachamo lunch gi jomoko chamo lunch. I didn't know now, that was the last time wanene, but onego Nyasaye nikech ji te bro dhi Raila odhi Festus odhi September this year be nyamera maluwo be nolal koro notho koro gigo ochomo ji te wawe Nyasaye erokamano. But gima duong' at the end joluo wabed achiel, wa discuss ourselves, wa discuss customs wa jomoko envy wa gineno kaka wan warire wachal nade koro wan joluo wan kare koro this function ni ber kabisa. Kidhi Thim Lich Ohinga no onego bed kane wang'iyo ga korwa chon kar dhi Fort Jesus dhi koro wadhi ga Kanyamkago neno Thim Lich Ohinga, but there it is. But the whole thing is a good event. Aparo gima biro gibolos maber. I thank organizers for that event. Erokamano ahinya. To par ni nyasi mak manyakor Mgajwang' bende biro bedo karumo odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 17 kendo na jafwambo marwa luwo wach.